Kanya sekta mag tuke mag taekwondo ywak ni piny owacho mamalo jwango gi chendo mag chwalo dongruok mar tugono kane giloso bang' bago tuke bao ma Murang'a mano kelo kanyakla counties mopogore opogore. Ne gilero ni onge sir moro amora ma giyudo kowuok kuom piny owacho mamalo gi mago ma counties makonyogi e gero mich mag rowere. Lero ni gidongruok ma tugoni nyalo konyo thiro weche maundu e pacho ka. Ambao kuna CS wa sports hapa, kuna director wa sports hapa, lakini hata hakuna official mmoja wa county amefika. Sasa ningetaka kuelezea deputy president wetu aingilie kati mambo ya michezo hapa ndani ya county zote za Mount Kenya. Ukilinganisha gender, wasichana ni wachache sana. Wasichana si wengi, wajatoka kwa namba kubwa, lakini watoto wa kiume ni wengi zaidi. So ningeomba wazazi waruhusu pia watoto wasichana wakaunga huu mchezo.